Erokamano. Juma mokalo nya go mbaka gi nyar Rawila e weche motudore gi chenro magwa mag Kenya Editors Guild. To nyok wanya yude mondo wabed piny. Nyokona ni giwuotho e kor piny nitiere chenro ma migawo mar arita ochako miluongo ni jukwaa ma giwuotho e gwenge mopogore opogore. To nya yudo kaber ni ochopo sama koro weche mag arita ber ka koro jogo ma omi thuolo mar neno ni arita mar jopiny Kenya obedo maber owuotho kendo go mbaka gi ji nikech ing'e ni samoro ripode ma giyudo ka gin Nairobi ka gin ripode ma orem to dhi e kor piny bedo goganda tugo kodgi mbaka ibro yudo kiyudo maling'ling' mang'eny mabro miyo keto arita mar jopiny kama gintie no kare. Adwa mana puoyo ni gino en gima ber to kendo CS Kipchumba Murkomen omed wuotho. Kik owuoth mana e gwenge ma kadhono adho nam chumbi nikech ni koro kanyo manyo weche owuok. Obi nyaka Kaluo Erokamano. mondo obedie piny gi jotelo, obed piny gi jopiny mondo owachne ni maling' ling' mage manitie nikech sechego japiny loso ma uyanga ahinya ahinya to alwora mar namwa mar Luoloni weche mag arita ok beyo. Erokamano. Ka gibiro jopiny mondo owuog oko ogo kodgi mbaka mondo owachnegi nago ng'ang'o okenge mage ma nyaka piny owacho kawo mar ritogi. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Nyakona Mgajwang' weche